Wadhikadho wana mchumbi nyakora mgajwangri rogo ganda onagi county ma Mombasa mideo ni Ramogi na obago nyasi marwako ya pis jotelo manyien manyocha giero ono matao gi thuolo mar higni adek mabiro. Nyasi no riwruogno ne olero mokukomo kenge magisegoyo nyaka ne gichak riwruogno ma motelo ne timo mana solro ne ji ma owito ngimagi kata jogegi. Joja oko miwaleno koe county Mombasa. Ne en mor kod miel e alap machangamo refineries kumonagi e county ma Mombasa ne obago nyasi mar rwako apis jotelo manyien manyocha giyiero e riwruok midendo ni Ramogi Welfare Group. Kae, riwruogno motel ne kod jakom Ishmael Ochola ne olero okange magisegoyo nyaka ne gichak bedo kanyakla gino mokoni sani bero ngima onagi modak Mombasa ma jokanyono. Ramogi osendelea wasebedo gi gechewa matimo usafiri madhi nyaka otero marehemu dala obed kanye wabede kaka to kao to gechewago iolo mnamo kende to tero ngato dala. Sani eri wan kod sako Ramogi Mombasa sako bende wasechako kendo sani eri nyaka mine mauso mena yudo kaka nyalo kopo pesa matin to logo mena to duoko. Ne ochakore gi basis mar liel igni 19 chien, lakini kane wadonjo to ne waneno ni liel ok nyal bet agenda en gima nitie, alafu ne waamua ni wayaw sako ka wayaw at least bro yaw wiji mondo ji ong'e ni nyaka ji save ogol ji e paro moko mane ni welfare tije mana tich tero liel dalacha. Tend riwruogno mani kod kidienje 17 e ute bura duto auchiel e kaunti ma Mombasa bende koni lengo margi en rakore gi midhieche makidek juko jokanyono ka achiel kod chiwo thuolo mag timo chenro mag dongruok. Adwa loso kod jokmiluongo ni professionals gin bende adwa na ketgi kanyakla mane legacy manyalo we Mombasa kama oganda luwuoth kanyakla kendo giyud gik ma giyudo kapod wangima kik giyud gik moko kokethore ka wan wasea. Wadwa ni mondo me wabed gi hol marwa manyalo konyowa, wadwa ni mondo me wabed gi Ramogi Mombasa, wadwa ni mondo wabed gi education fund mar nyithindo ma joluo kech wadwa ni wapuonj nyithindo. Wan machon ne wan engineers wan timadono kabisa lawyers unini koro sani onge nikech wadok chien korka yuto. Kendo kawuono doko ne jakom mar Ramogi erokamano kuom kelo wa nyasi ni ma waromo kaka wan jotelo mogwel gi moyier mondo walos yo moganda wa nyalo songo mbele. Wadwa keto daraja mariwa e kind Luo Council of Elders, elected leaders mane county assembly gi executive to kod welfare mar Ramogi gi joluo madwa wuotho kodwa kamoro achiel. Sani oganda Luo oriwore maber. Agombo ni next time ka ker kata maduong biro Mombasa ka mondo party mabro timre obed maduong malom makawuono ni mondo nyis oganda Mombasa go oganda mamoko ni joluo oriwore. En nyasi mabende no yuore gi jotelo mopogore e kaunti ma Mombasa manonyiso mor margi kaluwore gi okang' ma onagi okawo mar bedo kanyakla. Huu ni mfano mzuri sana, so tunafaa makabila mengine tuige mfano wa Jaluo wa kuleta unity pamoja. Mwenzako akiwa na harusi, mwenzako akiwa na matanga, tunashiriki pamoja. Ndio maana leo tumekuja kumtawaza Bwana Ochola kama mwenyekiti na kiongozi wa Ramogi. Tumekuja kusherehekea kura ambayo ilipigwa kuchagua viongozi wa chama kikubwa cha Ramogi. Sisi viongozi wa Mombasa hatuna ukabila, ndio maana tuko hapa sote. Tuna support hii kikundi cha Ramogi na tunawaombea Mungu waendelee hivyo hivyo, kozia tu wamechukua ni kubwa sana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro jiwo mondo